Koro Mm. amanyi kanyo niya, Eh. gi sama ineno awuoyogo kodi mokwongo, Eh. an Migori. Eh. Migori cha, koro awacho ni an dala. Eh, in Kangeso. An Kamasoga, ok Kangeso. Kangeso gi Kamasoga opogore. Oh. Mm. Eh, koro, Eh. adwa penji question moro. Eh. Mana manyap, ok marach. Eh. Iparo ga ni jothumbe gi ang'o momiyo giketho nega ji seche? Chutho chutho ok en jothum, but ing'e ni chuny Omari pogore gi chuny otamo wang' mogo to pogore gi chuny ji mopogore opogore. Koro chutho chutho to ok dang' awach ni jothum ketho ne ji saa nikech ng'ato ka ng'ato opogore, yaani ng'ato ka ng'ato opogore. Inya yudo kata ka gima kata mana jampira nyalo mana ketho ne nyako moro sa. En mana koro gini to koro ka ng'ato otimo achiel to odhi owuok ni jothum. But ji pogore e chuny, mano adier. Nikech anyalo wacho ni Amiso okethona sa. Amiso thwango. Amiso thwango. Amiso Ndalo moko Amiso do nowacho ni bang'i onge ng'ama imedo, en mana in. Nikech koro manyiso ni koro odhi meto. Ing'e ni tamo mi ng'ato timni madharau ma lokni kido. After mano kapod in dalau, ochako post moro, iwinjo? Ni dhako nyalo, lakini ka ifole kata apani nyocha ineno gima opost, ni dhako nyalo, onyalo chwany, inyalo chwanyori gi dhako. Ma uchwanyru muweru lakini udok muchak ubed ang'o? Achiel. Achiel. Apani kifole to nyocha ineno kopost gima chalo kamano. Asebedo oko mar mbui matin. Nyocha opost gima chalo kamano, nopost kata ka Diana. Diana mano nyuom mane dhi mane giwere go no. Koro gi sama en awuoyo go kodi ni. Ero nogolo thum. Thum sani kata nanyalo wero niya. Ok nawe Omari nas, do? Mok ni ma Omari nas ema ahero mogik, ok nachak awe, achak awe Omari nas machak dhi nyuoma kama chielo. Lakini wang' pasore. Achak awe Omari nas kama timore nade? Mi ichak iyud moro. Achak ayud moro machak awe Omari nas mama nahero. Kaka koro en. Anyalo remember ng'ato nokona gimoro. The same jothumbe wadugo, jothumbe gigo. Moro nokona ni oh, ber ok ni aseni but akoni. Amiso thwango dhi bedo abeda kodi to kabiro gik tielo 12 machako yudo moro. To biro were kodi, to biro lokoni paro. Anyalo I remember gima notimore na no. Gima sani koro aneno no, gima ne ng'ano okona no, but ing'e ni sama ng'ato okoni gimoro to ok inyal wacho, inyalo wacho ni oh Josem, mara nini. Awinjo. Koro ing'e ni gi sama ineno ni ing'e ni ipenjori kata kama ayude namba ni no. Donge adhier. Koro an vero. Namba ni kata koni kama dang' ayude dang' isanga. Dang' isanga gadieri. Nikech an to ok apar chieng' ma kata wasebedo gi Vero e talk ni wawuoyo awuoya kodi kata ni Vero go mari. Onge. Onge. Apani oda ema nubire. Ka wadhi live mar Raila. Udhi e live mar Raila. Be noluongwa. Be ne en ema nogochonu. Moduogo lokore ni atimo setup ni. Wan noluongwa. Ne ma koro ineno gino oduogo lokore miwacho ni in ema iyoyo gino e mbui. Tapenjora gi chunya ni sama ne oluongi cha. To in ema nikone ni mondo odhi live e mbui. Koro adwa konya. Adwa dhi e live, ha? Koro adwaro iseneno dong' ng'ama idak go ing'e maber. Yeah. Ichako ni ing'e 0 nyaka 1. Dong'? Yeah. Koro manyiso ni ang'e 0 from 0 nyaka 1. Yeah. Koro adwa dhi live. Awinji. Adwaro kona nyiso niya. An ok onego bed ni okethona seche. Mar ni amiso tuo ni kia ing'e ni mostly an ing'e ni amorga. Kendo awuoyo gi ji. To ng'ato ok nyal keti niya. Ok iwuo gi ng'ato ma kiwuo gi ng'ano mano chot migoyi. Koro the same ni gimitimo. Emiwuo ni ji te timo. Yeah. Kia tuo ni kia an gi chuo mang'eny. Mara nyako weteni no weteni kiwuoyo go mago jochodi goyi. An nakone ni wan to ok ding'ola kaka ing'olo nyaramula iketo piny. An ok ing'ola an kende pacha otegno mohingo kata pach mondeni go. Machik maneno ga an ga keta. Nyaramula ong'ol. Iro gine mago cha kaka ong'ol gi gocho. An pok asinge. Pok inene. Bisenene? Yeah, do amiso osiepna ose hosta ga dala but no noka gine noka asingo nyaramula. Dhako to ong'ol gi gocho. Ok en dhakono nonyuom ka jaber owada. Kata wan vero gini gi nokawa kwa jobeche. Lakini inyalo bedo e thagruok gi gik moko ma nyaka dendi moko be buog matin. Ma sani Veronica in isebet marach. Kech wach nokawi kijaber. An sani koro anenora ni arach. Dong' sani achako neno mabeyo. Dong' mano manyiso ni sani arach. Koro momiyo omakore niya. An gi boyfriend moko oko sijui nini. Koro ing'e ni the same gima ng'ato timo ing'e ni onyalo wuon ni timo. Koro kata nowero niya, were mogik ok nochako kendo. Manyiso ni moro be osechako kendo. Koro manyiso ni en e yo. Ma sani wacho gi dhogi ni un weru ga miso. Ok in. Gi dholuo maler an sakwa kama soga. Sani an e dhood mamawa. Kendo lak yangwa kama a tanyono sing'enge. Awinjo. Ne anyono sing'enge. Dong' anyono sing'enge mar pacho. Koro nyaka koro ayuko mana sing'enge mos tawuoyo gi simu. Awinji. Koro ema nawacho ni adwa dhi live apenje jo live gi kata nyiri mamoko be ni gima waneno ni be gin be gineno. To go namba tiyudo kure omiyi namba. Namba to ok abi koni kama ayude. Abiro koni. Ikwa Amiso. Apenji ni ikwa Amiso nambe. Kone Amiso miya namba mari mosiepni adwa wuoyo kode. Kata en obiro koni kata ibe mana ni chieng' moro. An onge Amisa kia nawuoyo go mogik kia ni tich adi nyaka kawuono. An namba an gi kompyuta e wiya. Awinji. Namba ng'iyo dichiel tamake kaka en no. Koro namako namba nino ni chieng' moro. Kapo ni gimoro to okia. Abiro dhi e live. Veronica kamano. In ema winji. Koro adwa ni many adwa dhi e live mondo awuoye gi jo mbui gi obe bokonya winjo gima maneno ni. Ikon gi ni okethni sa. Okethna sa. Koro adwa kono nyiri mamoko ni kik po ni gimbe gi gine inyalo neno jathum. Inene gi oko oler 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 oler. Yeah. Kendo orwakre maler owuoyo maber owuoyo komuol. Lakini gima chuny ng'ato ting'o gi gima osuru mar ot ema timore nade? Siri mar ot osuru emong'eyo. Emong'eyo. Kaka osuru no kong'eye manyiso ni dhako modak e iye bong'eye. Koro kik nyiri masani kata nyithindo masani mapod a piny. Kik po ka gombo jathum. Gombo gombo jathum. Samoro a Manyiso ni in jathum oya e chunyi. Ah, kabisa kabisa kabisa, ok awuondi. Koro apenj Afadhali afadhali dhi okawa gi jo banda mabeto tiang' to ok jawangla. To ok jo-angla kata jabo, yani obed gi gima iluongo ni jathum no, mimi sitaki. Koro apenji niya sani, kaka iweri ga Miso ni then jathum moro wacho ni eh Veronica to ti ok aneni. Ya dong wawere ga Miso. To koro wuoyo kodi one of the famous musicians ma wan go, jok madongo dongo gi o approach sani, en gi gimoro amora, en gi gache, en gi ode, en gi gimoro amora, wacho ni Veronica, in koro adwa ni ibed gine, ibed ja jaoda, iwinjo? Ditamri nikech itamri e gop ng'ato nikech koro ng'ato nochwanyi, koro itamri mondo kik ibed chi jathum moro. Koro we aduoki. Amiso dong' nyocha nigi gari koso noonge go? Ane en go muting'a chieng' cha ka koth chwe mudropa kacha. Bas, e kaka mano be ni dhi bedo gi gari, lakini chuny jothumbe chalre. An mano gima anyalo wacho. Ah, Veronica, jothumbe chalre tisetemo mana achiel. Kwani isetemo jothumbe molo achiel? Dong mana Amiso kende. An nyuola madongo arom kama. Ng'ama okwongo kenda e dalawa kopogore gi boyfriend mane an go en Dick Dennis. En? Nyiso Dick Dennis. Oh, Dennis, en bo jangolo. Dick Dennis en Amiso Tuango, nyinge mane ID Dick Oh. Dennis Odhiambo Nyadigure. Oh, Dick Dennis. Eh, Odhiambo Nyadigure, lakini koro nyinge mar thum en Amiso Tuango. Mano e ng'ama okwongo kenda e life mara. Lakini anyalo wacho ni en emowero Pong' Nyasaye Rego Mos. Do mano gima nakone. Kaka owero Pong' Nyasaye Rego Mos ni, kik oregne matek to an be kik oregna matek. Adwa ni oregna mos. Ha? Eh. By step by step. Ka nyocha atuo, dong niwinjo ga ni ndalo moko nyocha atuo. Nyasaye achiel pok awinjo. Adier ma dong akoni asebudho ne mbui. Nyocha tuo mano post nyaka pichana moro narwako gi kandho kanyo. Ne an ka jalemo moro. Oh, pole pole. To nachango. Iwacho ni anyuola be temo. Ka gineno kidwa ni iyud ng'ama nigi pesa matin, lakini gidwa ni gichak giduoki piny mondo chuny. Koro neno ni nyo obayona wach ni nothiedha machango. Koro an be nakone ni eh nithiedha, lakini pong' Nyasaye oregna mos. Ha? Mondo mi koseregona mos mo gima aparo ni otimorena, abiro chule pesa manothiedhago no. To gima akone, nonyuoma kata sani Omari adwa ni kaminena achung' e dho sing'enge mamako sing'enge gi lweta kamano. Kata higa 20 mani karomo dwe mar aboro tarik 14 saa 6 manonyuola koka anyuolo higa 20. To gima anyalo wacho ni awuoro kaka ne en osiepni. Ok ni ne en osiepa, mano osiepna. An jothumbe te osiepna, emomiyo iwinjo ka defend niya, Veronica, kopo ni ati achiel, ka jathum moro ochwanyi, kik iket jothumbe te. Ariyo, samoro en aena misunderstanding, iwinjo, nikech ji te kuma ang'eyo ma kata mana pastor mineno ni e kanisa, ok diyud ni ati gin gidak adaka 100%. Gik moko timore ga, like ji chwanyore. Koro mar anyiso Twango ni nyathiwa ma to ma koro akia ni ma mar satan, akia ni ma iluongo nang'o. Kachako ka dhi dala gamiso madhi dalagi, akia ni an chiege mar akia aboro, akia ni mar adi. Mano mosenyuomo life ma ji oneno e piny. Mano kopok wariwe girlfriend e Queen, Brenda, akia kia ng'a. Mago pok wariwo. Koro wakwano life mosenyuomo. Mosenyuomo in ne in mar aboro kadhi mbele. An mar 8. 8. Mok ni around 8. In mar 8. An mar 8. Manyiso ni mosedak dalagi. An mar 8. Mon 7 osedak dalagi. Osedak dalagi. Ei jogo te ng'ama biro chieng' moro to nyaka ne ike mano tabia koni ma kata kane pod okawa. Nyarambula manosetero dhok dalagi cha ema chieng' moro ne ike. To mamoko gi ok apar. Kata mapod miyo nakone ni nyako mobiro kawo ng'eya madagi. Ba onge. Ikoni kepo to pod obo kepo dak ema koro nyalo bet matek. Kepo to pod odhi kepo manyiso ni kata mano osekepo en mani pok onyisore lakini kepo to ang'e ni osekepo. To koro in ang'o mochwanyi yani ang'o ma koro ochwanyi matek ahinya miwacho ni nyaka koro tikwit akwita mok inyal gine mok inyal bet ga miso anymore? An ero notuo ni by the way an ing'e Nigeria mahero. Kane Amiso ochwanya gi ot gi to be ji iwacho ni ot chwanyre. Yeah. Dok do. Iya nowang' mawuok maponda biro dala oyudo ka wan kama Gambo dala ka. Abiro dala. Ochako wabiro dala wawuoyo waloso wach. Yeah. Wadok dala. Awuok dhi Nairobi. Donge? Abiro Nairobi. Koro nikech anto to dhoga ok okuo. Ok dawe mok awuoyo gi dhano. An abiro wuoyo gi dhano nyaka kata chieng' moro dichuo mane nyuoma. Akone ni obed kong'e ni an awalo mano mokwongo. Yeah. An free. An aonge gi plan mar ni sijui nini. Koro kisebedo ni jachode tikawo pachi ni nyaka dhako midako go chodo. Yeah. Koro mano nyalo bedo gi tabu. Koro nitiere ga boy nan ga gi boyfriend, si ndio? But ne yo ne gweng'wa koni. Yeah. En ng'ama ok nyal nyuoma. Nikech ojagweng'. Ojagweng'. Nonyombo kasto the same ni an kaka ineno ajahera ni. Nohera ma wan awach ni gimopogowa kode. En kendwa gami. Yeah. Ema nopogowa. Koro nodhi onyombo. To ogochona okona ni e Vero akia nyombo to gi chuny manomiyo pod in go. Ne chiega. Apenje ni dak kanye nok adhi kenda nadhi gi nyako moro mistake. Nairobi kanyo nosiepa adhi gi nyathi koro awacho ni en nyathiwa nikech nwasewere. An be ok abedo ne nyakono abedo ne nyakono e thuolo akone ineno wuoyi ni. Rite maber nikech nyathi kich. Yeah. Kaka narite ka girlfriend cha. In be koro adwa ni irite kaka chiegi. Yeah. Dichuo yudo tek. Sani piny ka mondo iyud dichuo madak kodi e ot. Magoni kaka chiege. Tek. Yeah. Nwawuoyo kamano mwatieko ma nyaka nyako ni okowa maber emomiyo afaya mana dok go sahi ka. Amisa kia kotimore. Notrakaga. Hey. Noyudo dala. Otraka Amisa notraka mano onge ng'ama nanyalo wuoyo godo onge ng'ama nyalo bedo nini. Nikech an ndalono pod nakia notraka. Awuok adhi ir osiepano waduogo. Komane an go osiepe. Yeah. Waduogo. Nopenja ni nadhi kanye. Nopenja nadhi kanye nade. Niwuok idhi ir chotni kia otimore ka akone ni abedo kode e ler akone ni lera wuoyi gima nyaka ing'e ni gimoro kikawe ok ichak idog ni idok nindogo. Wuoyi ni manoluonga. Ni Fred wuoyi ni manoluonga. Yeah. Nakane chiege. Nikech kaluwore gi chuny mane an go. Yeah. Kane wan pod boyfriend and girlfriend. Nowacho ni wiye ok ne wil koda nyaka chieng'. Kata onyombo mogi gik mana monyom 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 monyom. But wiya gi wiye to ok chieng' wil. Yeah. An be nokona mamedo chiege no advice ochako dhawo. Kia chodo, kia timore nade. Koro ing'e ni oketo ni yawo kasto oketo ni yani oketo joma ng'iya. Lang kawili. Kawili, kawili. Kawili maik. Awinjo. Koro kawili gin maik oketo ng'iya kaka wuotho e Nairobi, kaka dhi nyiewo chiemo. Koro kini nini jakinyosi moro ne ni piny ka. Ojaluo. Kanyo naliele nyithinde moko manadhigo Nairobi ka. An moko nabiro akawo nyithinde moko kadhigo Nairobi. Koro nalielo gi kanyo. Yeah. Ng'acha be en ng'ama mor. Koro ing'e ni ka ng'ato iwuoyo sik wuoyo kodi mosi. Ing'e ni jaluo wadu joluoche oherore. Yeah. An kenda aonge kata gi shughuli gi ng'ato. Koro simba moro nong'adi. Oyudo ka en dala. Tawacho ni akono mama nyako moro jirani moro kanyo ni mama Manu. Tera ir cha mondo ka in ne ing'eyo kaka dhok miwacho kode. Ka en gi pesa e credit simbe to chulna. Kare kawili oketo ng'iya kaka security mara. Awinjo. Kawili ochung' an gi mama no gi wuoyi no e dhood kinyosi. Ok kata mabor e dhoot kanyo, dhood gate kanyo. Kawili oketo simu. Ogowa gi picha kaka wachung' ji adek. Ooro ni. Otuo ni mago chode. Nakone ni wuon osim. An nakone namiso. Ing'e ni jachode. Weri e chode. Mani dhi bedo gi tabu. Yeah. Nikech an minena ni kata ibed mana dala ka nidhi dala okoni ni an ajahera. Ineno kit ng'ato moa go e tim. Yeah. Kaka inyalo golo. Mano notuona wuoyo ne marach. Ki aseyudo jowuoyi. Alafu to chieng' moro wadhi ka Oscar Magige. Chieng' launching. Chieng' aosni. Mane Oscar dhi donjo e dalane. Kisumu. Dong' ne en Kisumu? Ahero. Gine ne iluongo kacha cha ni Awasi. Awasi. Koro apani nyaparo sama ne Okoth Jarapogi dhi achali marwa mokwongo luongi. Kasto Okoth Jarapogi ginotimore nade? Odhi. Oyudo kodongo swaga pok odonjo. To tamo wang' biro kama wabede gi nyiekena kacha cha. Apenjo tamo wang' mogo niya. Nikech ing'e ni ng'ama ong'eya joka to kia. Yeah. Otamo wang' mogo Vero kwari nubiro kata akone ni en wabiro. Tapenjo ni odongo swaga kare donjo saa adi? Nyiekena odhi okone ni napenjo odongo swaga. We wach koka duog wuog ka. Oling' aling'a kama ji nitie we wadog dala we waduog Nairobi. Ochako wacho ni kech otamo wang' mogo ing'e ni nosedilo matin. Koro okawo simba e mesa. Akono otamo wang' mogo ni bing'e ni ibiro miya wach kech ing'e ni ng'ama omer to kia gimotimo. Be mane gine wang' dhoot kacha cha kama ne ji donjo kama ne wabede cha. Yeah. Adong' kech ing'e ni ng'ama omer koro angerora kama takone kare kodongo swaga obiro tiluonga adhi amose. Nikech ng'ama omer mondo niyud nafas modhi godo. Yeah. Iwuonde kamano to timore nade? Odhi. Odhi. Kawe kamano to kare ng'ama omer go ok wiye ok wil. Odongo swaga donjo. Tobiro zero. Odongo swaga osebiro. Wadhi dhi mose. Takone nabiro. Tawacho ni ng'ama omer ibiro miya wach kaka nikech ing'e ni en kata ogo mana thum to ing'e ni kama ubede to wang'e te luorore. Awacho ni kachung' mana wadhi moso Odongo swaga gini iye ka. Ka kata chali maga manoneno koda marach nok amoso. Koro Odongo to kadhi amoso to dhi miya wach ma we awera gi wechego. Yeah. Abeda abeda ka wadhi mwanindo. Lakini iwacho ni ng'ama jachode tije tek. Koro en okawo ni gimotimo. Yeah. Ema ng'ama chielo ber timo. Aki otek. An koro kaka en be ing'e ni gimoduoga ni wawe en be nokona ni wawere. Igoni en be nologi. Molor manyiso ni an nakone manyiso ni nikech ng'ato nokona ni en sama oseyudo dhako kata nyako moro moda nyuomo. Mane kaka obiro koni. Obiro goli midhi kata nyaka dalau. To giko lokoni paro. Ama obiro keti ni koro ketoni kiwuoyo gi ng'ato to mano chotni, kiwuoyo gi ng'ato to mano chotni. Omanyo gimoro mogoyigo, to iyi wang' tiwuok tichako kelo mana. Mano. Gino Queen mane girlfriend madhi ayudo kasto giwere godo kasto emonyuol. Nokono chi maneche chuodho. Ka Queen obiro ot oyudo ing'eni nowuondo Queen ni nyar Amula emodhi odhi Nairobi. Kare an ema adhi Nairobi to owuondo nyar Amula ni an nyara oluongo Queen ni an nyar Amula. Koro Queen be nyar Amula. Koro Queen be ing'eni ji matero ne wach. Machop nyar Amula macha nyako monyuomo kia otimore kia nade. Koro joma tero ne wach to tero ne wach mopogore opogore. Queen nowuok mobiro. Mondo obi one. Koro odhi omakore ni Queen jachode. Queen nokokone ni nigi nyithindo ariyo. Queen kia ni mara nini. Queen nokokone ni onyuom gi jathum moro. Magi gik manomakore go gi Queen. Koro ema ni an to ng'ato ok nyal chayi. To ok onyal kethoni saa. To kata kidhi idonjo e dalawa. Gi dalagi. Sapa noingo moduogo oromone. Kata ot mane dalane. Kitimo gi ot ma merwa monyuola ninde. Oduogo oromo moingone. Kom ma ode gi kom ma nodwa opogore. Koro anto to ok ane konyalo kethona saa kaka nokethona saa. Anyisa adwa njawo gi dholuo maler. Idwa njawe koso idwa wacho gima notimore? Ing'e nitie ng'ama nyalo wuok awuoka ni bwana an ng'ani adwa njawo to gi an to adwa wacho awacha gima notimore mondo ji ong'e. Gima notimore no, dong' asepimoni. Yie kasto kosetimore to adwa kone en be nikech ang'e ni chieng'no nyaka obed live en ok obed en seche 24 en e mbui. Ang'e ni nyaka chieng' moro one. Bas, ang'e ni obiro wacho ni nyako nowacho gima adieri. Mano to kidwaro ni kata ni owinji to kata mwawuoyo ni onyalo winjo nikech ma to studio wanyalo kano ne mwawacho ni owinji. Hello? Hello? Awinji. Awacho niya. Winjo to is not a problem. Winjo to kata mineno wawacho ni wanyalo kano ne mowinji. Wanyalo choro nego ma jopiny winji gi en. Mano to mano to is not a problem. Tek ni wasewacho niya wadwa ni idwa ni iwach kama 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 kama. Mano to kaka chopo ne to yot nikech wan iluongo ni LTN, Luo Trending Nation. Gimoro amora ma trend e Luo Nation ka. Mano to ang'e ga ni ok kawi kata second. Gimoro amora mineno ma trend e Luo Nation ka kalo e Luo Trending Nation. Kata kaka wawuoyo ne kiwacho ni Omari mwawuoyo no there is no problem onge gima rach kanyo kete yamo wan wakete. So long as ni isewacho ni kete jopiny owinji. Wakete emomiyo niwinjo ka penji questions mang'eny ok wada yo ma ng'ato bowacho ni o Omari oketho od Amiso. Yawa Omari otimore Omari ema sani nigi Veronica. In ionge koda. Iwinjo. But an amanyo nambani mondo mi akon jopiny gima otimorena. Lakini gi sani kadwaro ang'e ni adhi biro Nairobi kanyo dwe mwachako dwe mar auchiel ni. Abiro Nairobi kanyo gimoro tarik after iko moro dawa mane otho kaka nerwa. After tarik 9. Tarik 11 12 kanyo. Abiro Nairobi. Okay. Tarik 9, tarik 10. Tarik 10, tarik 11. Ma koro weekend madiere kanyo no walos show no. But ing'eyo niya, idak kon mane? An adak Umoja. Umoja? Nikech koma adhi dhiye, adhi kalo i Nairobi matin. Koro adwa naraw, akalo. Idhi Thika? Adhi dhi Thika kocha. Sawa, donge an kisekona to koro ikona chon, ioro picha moro maler. Ma picha moro ka picha moro aila miwacho ni kane pok ikethori, koro ioro kane pok ikethori no. Ineno kata kapok akethora tichalo ng'ama ne follow ye nikech an ing'e ni simba maduong' nyocha odong' go. Na awene kuno nikech sim no tracker go kumoro madhiye. Oneno kata wuok mana sani nadhi e choo, ong'eyo ang'eya ni e choo Vero to odhi e choo. Oh, koro iloko simu. E aloko sim to simba ni koro onge picha moro amora. Koro inyalo follow mbui ne kacha, yani follow. Nitie manokuongo oro. Kokawa, wabro yudo gi kanyo ibro neno gi. Okay. An ok atali Vero. Koro sani to in aina home. An dala nyathiwa. Achamo mana sani akia ni mama cha aneno ko nochwako na chai moro mopoto. Ing'e ni migogo kobiro pacho. Nyaka iyo chunye kata en gi lit. Iwacho nyathina ni wawo chunye oket mokwe. Madha to koro wacho ang'o e wach jathum? Koso madha to kuo piny otare? Ikia ka gino opong'o gweng' ka. Nwakweri, ne wakweri to kiwinji. Wang'e jothum maber. Sama ni dhi dong' nwakweri. Yani koro an koro achalo ng'ama jaricho. Apenjo. Achalo jaricho. Nwakweri ni jathum dhi ketho ni sa pod itin. Nok iwinj. Koro ineno ni jathum nigi pesa, jathum kia nang'o. Wach asemodho. Asemodho. En mana ni koro imodho tiling' aling'a, ok iwuo mang'eny. To wan ka koro iyuoruok wadwa ni idhi mabor. Ok koro jothumbe be pod ng'eny mapok okepo. An ok adwar kendo. Kendo? Iwacho ni? Gimotimore na? Ibiro nyoma 34, yani 20, yani kata 40, 40. Ok kawuono. Ok kawuono mari nakwa akweri kwera life ni an sani kendo ok adwar. Ing'e ni wuoyo e TV koro kopo ni ng'ato obedo interested e TV ka owacho ni yawa. An Veronica to berna nikech yo mono miyowago pi kogo chonge cha. Koso mok Veronica mono go chonge ka logonwa cha? Mama na Veronica kite nok nowe nyaka chieng' otho modhielo. Mano e gima min gi nopuonje koa tin ne. Nyaka opog. Nopuonje ni sama dichuo dhi e tich. Lemne. Koduogo. Lemne. Gone Nyasaye erokamano nikech tich modhiye no nonyalo gimoro chupa nyalo tong'e. Kane en ja jua kali mawuotho kata gi tiende inyalo wacho ni gari nyalo gweye. Kata ja pikipiki apiko nyalo goye piny. Ja gari gari nyalo accident ma nege kata e yo. Ng'wono mar Nyasaye timore nade? Moduogo. Dong' Nyasaye mwagone erokamano. Mano to Nyasaye mwagone erokamano. Kidhi nindo nyaka ikuong ikwa Nyasaye gima kiny onyalo miyi. Kata kikone ni Nyasaye adhi e nindo. Miya chiew maber gi familia mara mok aneno gimoro amora motimore e dier otieno marach. Miwa gima wanyalo chamo chakre okinyi nyaka odhiambo. Oknwa piny maber. Nyasaye winji koso ok owinji? Owinjo. Owinjo. Koro mano gima nage tisna. Ok kata an kenda. An nyithindwa te. Nyithindu te lemo kamacha? Mano e kaka gin. Yani luwore ing'e ni jonyuol opogore. An mamawa. Achak wacho gi ka gi ka neya monyuolo mamwa. Dawa nochako nikech an mostly adak gi dayo. Adak gi dawa from class baby class to class 5. Nopuonja apuonja. Luor. Kata inyalo dak e piny. Kata inyalo e piny. Kata inyalo dak gi joma dongo gi joma ti. Joma tindo. Joma tindo. Gina mako nyaka kawuono ma kata sama dawa tho 2017. Tarik 17. Mar 3. Nokona kadhi ir osiptal ni nyathina gik manapuonji ka nyakwar merwa. Kik wiyi wilgo. Mak matek. Mak gi matek. Awinji. Kaseka aduogo ir mamwa adak gi mamwa. Achako ayudo ka gima dawa ne puonja cha ema ayudo ka en be opuonjo nyithindwa gi. To gima chuni ni line ne ma nyaka koro iluw ok ibagni. Yeah. Mano e kaka koro wan kitwa en. Kata obed mana matis makwar. To same kaka an e kaka en. Nyaka jowuoyi. Ma koro itemo wacho ni nikech koro inyalo discourage nyiri moko ka nyocha itimo kamano to ema pod ugine. Ema pod Anyalo kono nyiwa niya, inyalo timo ne ng'ato maber. Yeah. Inyalo timo ne gik mabeyo. To kare in ni mitimo maber ni. Mitimo ne mana ng'ama satan e mbeleni. Dong' ng'ato nyalo wacho ni mano satan nikech okethona sa. Ikono ke. Olokare itim ineno nyathi makwar monego itimne gimoro ma kata chieng' moro koa malo, koa piny kosudo malo. Owacho ni Vero cha notimona gik moko ok naweye. Koyudo 50 moro to obiro koni Vero kane en nyathi kodok korka wuodi to okoni ni ma. Kawe garini, ing'e noparo. Yeah. Awinji. To kokodok korka wuodi kata kodok korka yudo koni omejo, nikonya. Nigola kama tek iketa kama sani an koro anyalo chalo dhano. Ambe kawe sukari ni idhi imadhi ama kawe kata gini ikete ot kata kokeloni kom moro tikoni kaw kom ibede chieng' moro ipargo. Yeah. To ma jothumbwa gi kata itimnegi mana maber. Kanye mapogora kodi Vero, ok jothumbewa. Isetimone ma ng'ato achiel yawa. Jathumbwa gi. Wawaluong kamano, jothumbwa gi. Ok abi yieni wach ni but jathumni. Jathumni. Bas. Yawa. Oketho na sa aki upare ni en wach marach. Yaani jogweng' te wuoro Amiso. To onge ineno Amiso mineno no onge or manoher dalawa kaka Amiso mineno no. But mama nyalo ng'ado ne nyaka ger. Nyalo ng'ado ne nyaka? Ng'ado ne nyaka ger. Yaani onyalo yude kony. Yeah. To odhi oyud go kony. Onge maro manyalo timo kamano, onge wuoro manyalo timo kamano e piny masani. Kata ikaw mana nyari kata ne gibed mana jopesa, mikaw mana nyari, yaani nyako ma kata ka ringo to ringo gi ndege wi yamo. Onge manyalo timo kamano. Yeah. To ato mamwa gini nohero Amiso ma kata ne en gi shida. E kamargi. Ng'ado ni nyaka ger mondo idhi iyud kata kama inyalo yude kony. Sani otuo ni an nakoni ni onge mari mane eri. Kaka jodalawa noeri. Yeah. To mari kata inyuom mana minyomb minyomb minyombi. Onge maro mabiro iri kata yani jaduong'ni moro amora mane eri kaka jodalawa noeri Amiso. Koro tuo ni en be nyocha othiedha. Achango, pesa ni odhi. Oloko ni othiedha gi 72,000. 72,000 kata kaka othiedha an pod aparo nyaka sani. Mano moter ka jalamo. Moter ka jalamo mothiedha. Gimoro mane moro mane tuo goya, ing'e ni macha to ne malaria nabudho nega tuo to kanogoya nogoya ma serious. Ma machiel ka Mama Lucy. Motamore mokela dala. Narumo gi remo, remo norumo e denda. Pole. Nalus pi gi remo. Koro ing'e ni kata koro ne idhi to onge gima kaka ninyalo kony to okela ir sister moro ni min nyadadi. Ka nothiedha machango momeda manyna yedhe remo amadho kia ang'o gini go moduogona remo maduogo mangima. Koro otuona ni othiedha gi 70,000. Akoni ni 70,000 no, isewacho ni 70,000. Apani kata dhiang' achiel kende inyiewo kata 100,000. Mano an kaka akone. To pong' Nyasaye na mos, abiro duokoni pesani no. Ne tuoni to tuoni gik mosethiedhago go osemone gedo. Koro akone ni wang'ni to oger permanent, kik mondeni nind e od lo, be kik ginind e gebo. Adwa ni oger permanent. Kendo amiye juma achiel kende to oger permanent mondo ane kopost ni ogero permanent. Eh, Veronica iye owang' omera. Ok awuondi. Nakone. Adwa noger. Ikone idwa no. Nakone maber ni obed kong'e ni an ok alewo. Pod atin kendo kata ita pok kaka kamonena ni. Koro anyalo yudo pesa ma en to notimo nono. Ya in to Kendo pod sani itin bede. adwa ringo gi pesa mohingo nyaka gari mane en go no. An koro adwa ringo gi yani koro adwa ringo gi tielo 7 en to noringo gi tielo 4. Mano Veronica marwa. Eh, mano Veronica maru. Eh, Veronica Veronica iye owang' omera. To donge okethona sa? In donge ineno kokethona sa? I to. Okethona sa kata gik mane onego bed ni atimo ok atimo. Dong nonego bed ni dong noyudo ka oyuda ka adwa donjo e skul. Dong mokethona skul. Mok idhi. Mok adhi. Ang'e niya samoro mane ng'etna mane Nyasaye anyalo weyo to mane mane ng'et Nyasaye omiya. Kar omiya mana jachien, omiya ng'eto mok mara ng'et jomoko. Koro Amiso sani ng'et jomoko donge? Pero ng'et jomoko, an ok ong'eto. Ok apar ni Nyasaye nok ong'eyo. An timo Nyasaye ne miya ng'etna. To miwacho ni pod ok idwa kendo. Ah, obiro miya. To kawuono. To kawuono bok kiny bok orucha. Ionge garaka. Aonge garaka mar dhi katedo. Gima aneno, ing'e ni gima ng'ato pimoni emirikni katedo. Yeah. Gimineno gi wang'i. Ok irikni go. Irikni kidhi katedo. Adwa naywe kata higa moko 4. Koro adong' ni life na ema ang'iyo gi business na moro ema anyalo yawo. Tachiemo go maber, taloso denda, tang'iyo life mar mama gi jonyuolna. Parents na gi nyithindwa. Ja baba gi baba gi mama pod nitie. Gi ngima. Kendo pod gitindo. Ma ok giwinjo maber gi jathum. Onge mor ma onge kata kaka jonyuolna wuoyo. Wuong' kende oseluwa miso. Wuong' omiyo akone ni chieng' moro ne an kode e gari gi jotuke. To ng'ane ma iluongo nang'o? Adundo. Okone ni in gima gik ma yani in mereni te misebedo go olap mereni ema kuomi. Momiyo pesa ok bed e lweti. Eh. Eh, nokone life kawinjo gita ma ng'ato ok opimona. Abed e gari, obed e gari, jotuke obed e gari, waa dala wadhi Nairobi. Adundo achiel achiel. Adundo achiel achiel. Adundo dong' nyocha gikethore ga, akia kata sani to koro gisedok. Oh. Adundo gi nakia ne giseketho. Kata ka mana kata kodok to dok matin. Ma adundo nodong' dala ka. Motwo ni en ok onyal dak e od Amiso to en gi ot to gigene to make e ot. Amiso dwa miyo pesa mondo gichul ochul ot. Sani kata ng'ane Albino ne gikethore go. Motwo ni oh Albino emotweyo ne thum, Albino emomiyo pesa ok oyudre e thumbe. Tielo 12 achiel kochako dogo tondore mochako manyo an Albino no sani machak gone piano. Sani koro ai Albino an emoduogo an. An ema sani nya akethone pesa. Amone gedo. Nakone noger permanent. Kik owe mok ogero. Amiye juma achiel kende to oger permanent. Nikech in isewuok. Eh, kik odeki. Otek e fail ni yawa. An kara adonjo e lamo, an koro idhi wang'. Nano min Jaki. Min Jaki nitie? Eh. Pod wakowo akowa, watimo achiel ariyo adek. Oh. Mano e kaka dwaro. An adwa koro adwa nabi e life mondo akony jopiny be. Apuonje nyiri mamoko, akonygi ni weuru neno anena jothum. Omera sama gigocho e stage to miwuone misunge. Eh. Eh. Yani iseneno Nyasaye maya e polo kalor piny. Mano sama jathum nie stage. Sama en e stage to iwuone Nyasaye maya e polo ma ero ko to olwar yani juke gi e kor yamo. To kodhi e studio, nen live. Eh. Giwuorore kaka joma beyo, joma mung'wana, eh? Yaani joma Yesu nowaro chuth. Onge onge chieng' mibiro onge war mibiro wargo ji e piny ka. Ne war mana ng'amo kaka nyathi makware mane donjo e polo. Ka gichopo e ot. Ka gichopo e ot, jochiende. Iketho gini. Eh? Iketho gini. Ok akethi. Veronica ji winjo gini yawa, wan live. Iwacho ni jogi jochiende. Dong gi jochiende ok in bende bende adwa ni owinji. Veronica Veronica call ni live, jothumbe winjo gini. Awacho gin jochiende gibeyo mana ka gin e skul. No, wacha wacha ni jathum mine yudo jachien to ok ni ati jothum jochiende nikech in osekawi mag jathum achiel iwinjo wacha wacha ni yawa jathum jathum mana yudo jachien Omari na eh an gima awuoro piny ka itero mos. Ya piny itero atera mos mos. Itero mos piny ok matek. Ah. Osekethona sa. Ero okethona koro wacho ni wakethore sa wate nikech okethona pira koro kasekethona dong mano koro iwacho ni wakethore wate. Eh nikech sama okethoni no imbe ne in kode manyiso ni imbe Eh, samoro koro ikethone oketho bathe kocha. eh, Koro koro ukethoru okethona sa eh? ukethoru koro mano iwacho ni ukethoru sa. Eh, koro wakethore wate yani wa yani wa waketho wakethore sa wate. Koro in you are no longer Mrs. Wife. Iweyo. Eh. Sawa, kare koro in ema koro ibi kona kise kiseikori mondo wane kaka watimo live live miwachono. To wang'ni kik obed kendo ni an muchako uloko nago nikech chieng' cha nuluonga maber ot ma biro oduogo Ng'ama lokore. An nok adhi ot, en mana oluongi ni mondo udhi live e wach Raila mondo oler kaka noyanyo Raila. To koro an ma ji oduogo lokore ya pare ma gombo ma gombo biro ot kacha piny ni yawa. Ema ni koro Veronica naonge ga gi namba ni. Agombo biro piny ni Vero. Kane un ga misa adier adier, ng'ama noluongowa gotamo wang' mogo. In fact mwachak wadeko nikech ne wan ka wuod Vivi, to kar uchopo kanye? Aki owada. Koro. Eh, ne in live. An live, an live e LTN, wa, wan, wan live e LTN, iluongo ni Luo Trending Nation. Dong nakoni call, call ni, call ni iwinjo, tiwacho ni no problem. Oh. Sawa. Koso rach ni ni ji owinji. Ah, ah, kik igeno ni ji owinje sani. Ah, dong, dong ne wan live sani e ji winjo gine. Ok ema penji koso rach ni ni ji ne winji. Dong ji ne winji. Oh, onge gima osekethre kata giwinjo onge tabu. Dadwa ni jopiny mondo ong'e gi nyiri ma oko. Jopiny winji maler, jopiny winji maler, giling' ne call no, gi girito ma comment kisetieko. Ka ang' isetieko idhi idhi LTN Luo Trending Nation.